gi thuolo machal gi ma. Yiena mondo walem eka awach wach ma Roho Maler oketo e chunya. Wagoni erokamano Wuoro Maler, ing'won gi lala, in ja adiera, pod onge ng'at moseyud maromo kodi nikech in e wuon piny ngima. Isekela e studio mar Lolwe ka, Wuoro Maler, akawo remo mane ichwero e msalaba Kalvari mi aolo e studio ni te, joma tiyo e iye ka Baba, umnagi, pandnagi, yaye Nyasaye. Compound ni bende nie lweti. An be man kani an giri mar tich. Ngimana nie lweti Wuoro Maler. Iwenwa kethowa gi richowa kod rochruokwa, tiwinj ywakwa nikech ondiki ni badi ok chiek iti ok onok to richowa mopogo kindwa kodi. Ka nitie richo moro ma dipo kindwa kodi Ruoth tiwenwa kipwodhwa gi remo maler mar Yesu Kristo mane ochwer e msalaba Kalvari. Erokamano ne jal mabiro neno kipindi ni, erokamano ne jal mabiro winjo wachni kendo lokore. Erokamano ne wachni mibiro kelo kaka dwaroni nitie. Nyingi mosiko yud duong' e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Chunya ogone Nyasaye erokamano mosekelowa ka. An kod muma madwaro mondo awuo kuome, chutho da achake gi chien to nikech sa ochuna mondo achake gi kama adwa chake go ni. Adwaro mondo awuo kuom jatich Nyasaye moro miluongo ni Daniel. Daniel en jatich Nyasaye ma Nyasaye ne tiyogo ahinya e ndalo mag muma. E kinde moko kokaw yawuot Kayuda kaachiel gi Daniel onyum e bur sibuoche, onyum e mach, to Mumba kod mari misomo wacho ni kane mach, mach mane ochwak nyadibiriyo, kane gidonjo e mach, teko mach norumo ma gichalo joma wuotho e lowo motwo nikech Nyasaye ne ni kodgi. Gima miyo Nyasaye nochung ochungo mach kata koro liel to teko onge nikech ruoth nowacho ni mondo ochwak mach nyadibiriyo moloyo mosechwak pile. Ka ruoth kia ni Nyasaye motiyo kode mowacho ni mondo ochwak mach nyadibiriyo nikech Nyasaye tiyo gi kwano mar abiriyo kod adek. Apako Nyasaye. Muma wacho ni kindeno sama nolutgi e mach to onge kata yie dendgi ne ok owang'. Mi joma nolutogi ema nowang' morumo gi kondegi. Ma gin ne giwuotho ka gingima mochako mednegi Nyasaye ma gibedo dhano ang'wen. Nikech mowacho ni donge ne wanyumo ji adek e mach to ang'o momiyo aneno ng'at mar ang'wen kachalo kod wuod nyiseche. Tiende ni ka ng'ato orito chik Nyasaye to Nyasaye nyalo medone teko. Nyasaye nyalo medone jorit, Nyasaye nyalo medone malaika, Nyasaye nyalo mako lwete, Nyasaye nyalo timone hono. Omiyo ne giyudo wuoyi mar ang'wen e mach miluongo ni Nyasaye ng'at mar ang'wen. Mi Nyasaye ni ne ok oweyo mach ochamogi. Joma noterogi e mach ema notho to gin ne giduogo ka gingima ma ruoth ogolo chik mondo ogolgi e mach. E sama ne ilutogi e mach, ne gidagi lamo Nyasaye mar ruoth, yani nyiseche molosi, Nyasaye mok winji, Nyasaye mok nen. To wachno nochuno ruoth mondo mirima mondo omake, mondo wang'e obed makwar ka remo, mondo oyud thuolo mar tieko jo-Yahudi-gi. Ma ang' jower oloso wer ni yawuot Kayuda, yawuot joka Yuda komaki, to ne giramo ni onge Nyasaye machielo mak mana Nyasachgi kende. Omiyo ne gidagi loko Nyasachgi. Kata kawuono wan kod mon kod chwo modagi ni ok lok Nyasachgi, ma kata piny olorore, ma kata piny tek, ma kata tuo nitie kod ang'o matimore, to gisedagi ma ginyono piny ka yawuot joka Yuda ka ma giwacho ni Nyasaye ma gilamo ok loki. Eka ruoth ne mirima omedo mako ka gitamore kulore piny, mi ruoth nolutogi e mach. Kata kamano, Nyasaye mane giramo kuome nogologi e mach ma ok gimoro amora notimogi. Ka wakalo kanyo wachako wayudo kama Daniel achiel ni noloko tiend ndiko manondik e kor ot. Ka ruoth oomo tewni gi kikombe mane ne ni Jerusalem, mane kwar mare ruoth ma kwar mare nogolo mondo otigo. Sama ne en kod ruodhi ne jodongo wetene kod monde ma monde hie kod monde mamoko, ne giomo kikombego kod tewnigo mondo gimadhgo kong'o ka gimer ka gipako Nyasaye ma gichweyo kendo giloso mag mula mag dhahabu mag lowo mag kite. To wach matin ni nosando chuny Nyasaye mi nochuno Nyasaye oro lwedo mondo ondiki. Muma wacho ni lwedo nondiko e kor ot ma ruoth nochako tetni ma dende ojuol. Eka ndika wacho ni nochako omo jorieko mondo ong'adne rieko kod ajuoke. Sama ne jogi obiro mondo osomne ruoth e tiend ndiko, somo notamogi. Ma ruoth dende nomedo juol ma wang'e omedo bedo makwar ma dende ochako tetni. Ma luoro kod kibaji gi kiondko nomake. Eka dhako ma chiege noyawo dhoot modonjo kama ne gitime nyasi. To koni ruoth dendi we juol, we buok, we bedo gi kiondko. Wan gi ng'at moro achiel kende man gi nyiseche. En e ndalo mag kwaru noloko ne lek, notimo ne oneni, nyiseche ne wuoyo kode. Omiyo pod entie, wabiro luonge mondo okele ka mondo ong'adni rieko. Apako Nyasaye. In ema wuoyo kodi. Nyasaye milamo be nitiere gima onyiso ni en Nyasaye? Be nitiere kama ka tuo odonjo to ichomo Nyasaye tir to Nyasaye tiyo nikech in ng'ate man kod muche, in kod much Nyasaye. Nyasaye nyalo tiyo kodi. Je, be nitie gimoro mosetimoreni mane ok ipar ni nyalo timoreni tineno ka lamo Nyasaye otimo? Be nitiere wach moro mosesandi ma iyi omoko moling' ti ok inyal nyuol to lamo Nyasaye okelo minyuolo nyithindo? Be nitie lweny moro misekedo gi jirandi ma in ionge kod wach okedo modhi to in idong' kilamo Nyasaye mineno ka Nyasaye ogoli e lwenyno? Awacho niya, be nitie yath moro ma yande iseromogo kochikni kata thuol moro mineno ka Nyasaye milamo ogoli e lwet wasiki? Nitiere Nyasaye ma ka ng'ato ochung' go kende ma ok owilo, be ok oyiero, ok oloko, ochung' gi Nyasaye ni kaber to bed Nyasaye, karach to bed Nyasaye, ka en gol to Nyasaye biro gola. Be nitiere Nyasaye ma ng'ato ochung' go mowacho ni kawuono ni to nawinjo ka tuo mar kansa odonjo to adong' gi Nyasaye ji ariyo, Nyasacha mondo ogol kansa ni. Muma wacho ni chi ruoth nodhi omo Daniel. Ka koro ajuoke kod jorieko rieko tamo. Nitiere rieko manyalo kwamo to kiomo rieko ir Nyasaye to Nyasaye nyalo locho. Nang'o? Ondiki e Muma mar Jakobo ni rieko moa malo ler kendo long'o kendo ber. Omiyo nitiere rieko manyalo wuok kuom Nyasaye mane Daniel ne nigo. Bende inie gi Roho Maler manyalo timo ono moro? Be inie gi Roho Maler manyalo nyisi weche moko mopondo, manyalo eloni pach weche moko? Nikech Muma wacho ni otieno nogono Jehova Nyasaye noelo ne Daniel tiend midhierini. E juma ma koro watieko sani, nyocha romo gi lweny mapok naneno. Apako Nyasaye maduong'. Emomiyo ka ng'ato odak gi Nyasaye, dak dak gi Nyasaye. Ok adwa wuoyo kuom Nyasaye ma jalimbe manolimo Adam gi Hawa kasto owuok owegi kendgi asto gidonjo e richo ma gifweny ni gin duge ma gichamo olemo nikech Nyasaye ne limogi. E kinde ma kama wan kod Nyasaye ma jadak gi ji. Nyasaye ma jalimbe nyalo miyo ng'ato tho kapod Nyasaye no onge. To wadware Nyasaye moro manyalo dak gi ng'ato ma kata oidho mtoka to owinjo kodak gi Nyasaye, kod ochiemo to owinjo kodak gi Nyasaye, kod oleko to owinjo kodak gi Nyasaye, kod otuo to owinjo kodak gi Nyasaye, koda jasigu odonjo movamia e to owinjo kodak gi Nyasaye. Kawuono wan gi Nyasaye ma ng'ato nyalo dakgo, ma kata kidakgo to gik moko kobiro morado kod ngimani to girado gi teko mar Nyasaye modak kodi, eka gigo wuok to ok chak timi kendo. Apako Nyasach nyiseche. Nya pok arado gi gima pok naradogo. Jali ruoth ma wasomo kani norado kod ndiko mar kor ot mondiki ni kwan kwan pim pogruok. Sama norado kod ndiko, dende nojuol, luoro nomake, kibaji nogoye. Nyaka in awuoyo kodi, nitiere lwenje minyalo radogo mamiyo luoro goyi. Inyalo rado gi lwenje mamiyo kibaji goyi. Inyalo rado gi gimoro ma dendi juol, miwinj ka dendi ojuol, nikech irado gi gima ok ipar e ngimani, yani gima ok long'o ne ngimani, gima ok nyal konyo ngimani, gima ok ber gi ngimani. Nyalo miyo dendi juol, nyalo miyo wang'i lokre remo, nyalo miyo kibaji goyi, nyalo miyo kiondko goyi, ma luoro bende goyi. To ka in kod Nyasaye ma jadak, to kata irom kod lwenjego, to Nyasaye ma kedo ni lweny, nikech ne ondiki ni lweny ok marwa, lweny en mar Nyasaye. Nya pok aromo gi gima ne ok apar. E kama ne arome gi gima ok apar, nawuoyo gi Nyasaye. Mi akawo thuolona mabet kar kenda. Kata obedo ni piny ne lich kendo ji ne ng'eny, nabedo kar kenda ka chunya gore kidiki diki. Akoni ruoth koro ka ok in emigola to ok anyal. Eka nawuoyo gi Nyasaye makoni Nyasaye, to ma emomiyo Roho Maler nomiya muma mar kwan kwan pim pogruok ni. Nikech ma be nomiyo ruodhni obedo gi kiondko kod luoro gi kibaji ma dendi ojuol. Nawuoyo gi Nyasaye ma wabiro wuoyogo sani katieko lamo, katieko injili, to wabiro wuoyo gi Nyasaye no. Jal ma kiwuoyogo to nyalo goli e lweny, nyalo goli e tem, nyalo goli e masira, nyalo goli e pi wang', nyalo goli e kibaji, nyalo goli e luoro. Nyasaye ma kilamo to nyalo duogo wasiki mabedo osiepeni. Apako Nyasaye. Nalamo Nyasaye kar kenda ma chiemo mane omiya notama nikech narado gi gima ne ok anyal radogo mane ok apar e ngimana ni dichieng' moro aradgo. Tapako Nyasaye, jal mane ogolo Daniel e bur sibuoche nogola e lwet wasika chieng'no aching' ratiro ka piny neno kama, nikech Nyasachwa en Nyasach honni gi ranyisi. Nyasachwa ema kokedonwa lweny to onge ng'ama chielo machako loyo kendo. Ondiki e Muma ni ka Nyasaye omako gi lwete to onge ng'ama golo, kendo ondiki e Muma ni ka Nyasaye ochano gimoro to onge ng'ama ketho. Aneno Nyasaye gi wang'a odiochieng' mana dhi ma, ma, mana nene gima naradogono. Muma wacho e Muma madwaro mondo asom, kata kawuono ka intiere kod luoro gi kibaji miwinjo ka dendi juol nikech gimoro mane iradogo, wan gi Nyasaye mabiro gole oko, biro gole oko, biro ywaye, biro pudhe, biro time gima ono, nikech Nyasachwa en ono. Ing'eyo ni ka Nyasaye en ono, apako Nyasach nyiseche, to nyalo timo gima ne ok par, molok wach moro ataro, mogweny wach moro mane ok par, nikech en Nyasaye ma ono. E juma no mane okalo cha, apako Nyasaye. E juma mane okalo mane arome gi lweny no, e juma ma nyako moro gochona ka en e piny Germany. To kona ni ng'eyo, asechandora dweche 3. Onge kaka adonjo e ofis moro amora, giga maloso ok dhi, to adwa naduog thurwa. Asetemo masetemo e kona te to ok nyalre. To napari mondo ilemna. Tapenje ni koro idwa nalemni e yo mane in? Nadwaro mondo ilemna mondo yorena maloso mondo abi dalagi olosre mondo abi. Anyise ni koro walemo. Mae jal mayalo sani, jal mang'eyo, en bade ok chiek, ite ok nok. Muma wacho ni noora ora wach, to wach nodhi mochengo. En Nyasaye milame e Kenya ka, to dhi tiyo e piny Germany. Eka nakoni koro wadwa lamo Nyasaye, we wateme Nyasachwa ni. To nalamo ne sime. To ka kiny piny oru kiny, to wachona ni ng'eyo. Kaka nyi lemo cha, kawuok adhi ofise ma nyachandra dweche 3, tadhi through chieng' Friday, aidho ndege, abiro thurwa, talor Saturday sa 9 kogwen. Awuoyo kuom Nyasaye manyalo mako gimoro gi sipak. Nyasaye manyalo ketho program mag Satan. Nyasaye manyalo loso yore kende owuon, to ng'ato luwo, to ng'ato dwaro mar Nyasaye ema timore. Kogik Jumapil, nyako nobiro ira kanisa. Okona ni pok aneno Nyasaye ainani. Nyasaye milamo to timo sano, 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 sano. Adwaro mondo ilemna nikech koro adhi kaluo. To sama ilemona, iket Nyasachino mondo orita nya aneno gima otimona piny jamani. Muma wacho e Muma mar Daniel ni sama ne ruoth oromo gi gima ne pok oneno, to ang' oluongo Daniel mondo olok tiend ndiko. To sama ne Daniel oloko tiend ndiko, to otienono ema nonegie ruoth mane okalo chik. To kane osenege, to ruoth machielo nokawo loch. To kaka Daniel ne nigi much Nyasaye, ka ruodh cha okawo loch, to ruodh cha okawe mobedo jatelo mar jotelo. To jotelo mane oyierego ne ok dware. Omiyo ne giloso mpango mondo githuwe. Ne gimanyo kaka ginyalo thuwe e tichne ne en jaratiro. Nomiyo gima ne ginyalo thuwego ne onge. Kata kamano, ne giparo ni ng'ani ng'at Nyasaye malamo Nyasaye didek odiechieng'. Gima watim, wathuwe kod lamo. Adwa ni ing'e ni sama ilemo, piny ruodh mudho ok mor. Ginyalo tetni, ginyalo jajni, ginyalo kelo ni tho, ginyalo kelo ni tuo, ginyalo kelo ni vikwaso, gimoro amora piny ruodh mudho nyalo kelo e sama ilamo Nyasaye mar adiera. Eka ne gidhi ir ruoth ma gigolo chik kaka jodongo mondo ruoth ogolo chik ni onge ng'ato ang'ata mabiro lamo Nyasaye moro amora mak mana ruodhno gi Nyasache. Onge ng'at mabiro kwayo gimoro amora kuom Nyasaye ma Nyasach polo mak mana ruodhno. Ruoth noyie moketo amuri e chikno noketo sei. Mi chikno nolandi e piny e pinje ruodhi duto mane ruodhini ne rito. Mano wayudo e muma mar Daniel 6. E sama ne chik owuok ma Daniel ofwenyo ni nosegol chik ni onge lamo. Kata kawuono jasigu biro ma lamo onge. To biro dong' ne joma Yesu wacho ni ok nochak olam wuoro e godni tibiro lame chunye yo ma roho kende madwaro. Sama ne Daniel ofwenyo ni olor ni ok onyal lemo, nochuno Daniel dok mondo olam kaka nolamo pile dire kodiechieng' e dho dirisa. Eka oganda mane ok dware ka, awacho ni ni nyaka e od lemo nitiere wasigu. Nyaka e dala midake nitiere wasigu. Nyaka e od meru nyar gi neru nitiere wasigu. Nyaka e rangau kanyo nitiere wasigu. Nyaka e tich mitiye nitiere wasigu. Nyaka kuma okendie nitiere wasigu. Nyaka kama onyuolie nitie wasigu. Awacho ni nyaka e kundi ma intie kata e chama ma intie nitiere wasigu. Daniel noyudo wasike mana jodongo ma gin gi e rum achiel ka giloso weche mag ruoth. Omiyo ne gitero wach ne ruoth ni donge ni ikwer wechegi donge ni ikwer. To Daniel pod lemo alema. Ka chuny ruoth nochandore nyaka odhiambo. Eka jogi nochako dok ir ruoth kendo. Ruoth chik mane ikete sei nyaka ti. Ruoth nogolo chik mondo odhi okaw Daniel mondo onyum e bur sibuoche. Nikech chik oloyo ruoth. Nyaka sama wuoyi kodi ni nitiere chik ma Satan losoni. Chik biro hewo paro ma in go. To ka wan gi Nyasaye, to kata Satan los chik moa malo gi chikneno, to Nyasaye ma wayalo biro nego mach mar Satan mi chik jachien dog piny machopo muma mar Jorumi ni Nyasach polo, Nyasach loch duto biro miyowa teko mondo wanyon Satan e bwo tiendwa piny. Sa oromo mondo jo Nyasaye onyon Satan e bwo tiendgi piny. Ka ruoth nogolo chik mi nokaw Daniel modhi e nyim bur sibuoche mi nolor dho bur sibuoche kod kite. Muma kod mari misomo wacho niya, ruoth chunye nochandore modok e ode. Andika wacho ne ok ochiemo, ne ok otimo morne mapile. Mi kata nindo ne ok otero ruoth koparo ng'at Nyasaye ma jaadiera, ng'at matiyo gadiera. Ka ng'ato jaadiera nyim Nyasaye, wach matemo wacho ni Nyasaye tiyo kod adiera, Nyasaye ok donje miriambo. To ka in ng'at ma jaadiera nyim Nyasaye, to Nyasaye biro chung' kodi. Kata kawuono ni emidwaro nyathi, to in jaadiera nyim Nyasaye, ruoth biro kelo. Koda kawuono ni idwaro tich, to in jaadiera nyim Nyasaye, Nyasaye biro kelo. Kata kawuono ni gigeni moko Satan mayi, to in jaadiera nyim Nyasaye, tidwaro gigigo, Nyasaye biro dwokonigi. Ka in jaadiera nyim Nyasaye, to Nyasaye biro chung' kodi, nikech Nyasaye tiyo kod adiera, Nyasaye ok wuoth kod miriambo. Eka Muma wacho, ruoth nodok e ode ka chunye lit nikech Daniel. Mi ne ok ochiemo, ne ok otimo morne mapile, kata nindo ne ok otere. To koromo huyu huyu mar piny, ka piny temo mondo yawre, to ruoth noa malo e kitandane, mi ruoth ochomo dho bur tir kama nokete Daniel. To go koko kapok ochopo. To penjo ni Daniel, ng'at Nyasaye mangima, jatich Nyasaye mamalo, donge Nyasaye mitiyone gadiera oseriti e lak sibuoche? To winjo kane Daniel ogolo sauti ei bur. Daniel okone ni ruoth mondo idag aming'a. Nyasaye osemako lak sibuoche mok otima gimoro. Ka ruoth ne ogolo chik mondo ogol kidi e dho bur mondo oywa Daniel oko. Eka noywa Daniel oko. Eka noyud ka onge gima notime. Muma kod mari wacho ni ruoth nogolo chik mondo joma nodonjo ne Daniel lute bur sibuoche gi nyithindgi gi mondgi gi anywolagi. Muma wacho ni sama nolutgi to kapok gidonjo e bwo bur piny to sibuoche nosekengogi matindo tindo tindo moturo chokegi. To Daniel to dak e bur kod sibuoche to onge gima otimogi. Ang'o ma wachni wacho? Ka ng'ato ng'at Nyasaye, kata kawuono ema idwaro gimoro e nyim Nyasaye, bed jadiera e nyim Nyasachino. Bed jadiera kuom wach miwacho. Weriwo Nyasaye kod weche moko. Dine yudre ni Daniel ni kod miganga e kinde kod Nyasaye, to sibuoche dine otieke nikech ok en jadiera. Nyasaye tiyo kod jadiera. Ang'o miwinjo kidwaro sani e nyim Nyasaye mar nyiseche? Eka ruoth nogolo chik. Ka joka ne jimbuche osetieko to ruoth ang' ogolo ndiko mondiko mokete sei mowacho niya, onge nyasaye moro milamo e piny e piny ruodha kapod angima mak mana Nyasach Daniel kende ema nyaka lam. Awacho ni kata kawuono nitiere nyasaye minyalo lam. Nyasaye mano pudho kansa e iya. Nyasaye mano miyo anyuolo nyithindo. Nyasaye mano chiera dier jomotho. Nyasaye mano nego ajuoga kobiro nega. Nyasaye mano pudho na yath mano pidhna dala. Nyasaye mano makone jakuoge sipak. Nitiere Nyasaye minyalo lam. Apako Nyasache nyiseche. Nyasach od mama nyar gi nera. Ka waonge ot dalawa, mama to nyuolo nyithindo 14. Eka kata ot onge, kata chiemo ma gicham onge. To jal mayalo kawuono manogolo Daniel e bur sibuoche, jal manoreso od mama koa chiemo kod ofunyu kowuok e tado, nikech onge yo, namna onge, lum otow e tado, koth goyowa, polo mil kuomwa, chieng' bende rieny. Ka wachiemo to funyu lwar e chiemo. Jal mayalo kawuono, Nyasaye ma Nyasach Daniel, jal manoresowa momiyo kawuono mama nyalo bedo gi ot. Awuoyo kuom dhako moro ma piny ochamo. Awuoyo gi dichuo moro ma onge mwelekeo. Awuoyo gi nyako moro ma piny odianyo. Jal ma ji yanyo ma ji gone siboi, ma ji go koke kuome, jal ma ji ochayo, ma onge kod kama donje. Kawuono wan gi Nyasaye moro. Wawuoyo gi dhako moro ma en konyuol, to onyuolo mana nyithindo mar okuombe. En konyuol, to onyuolo mana joma gore piny. En konyuol, to onyuolo mana joma roura. Samoro konyuolo nyiri to onge madhi tedo. Samoro konyuolo chwo to gin wasumbini. Wan gi Nyasaye ma Nyasach Daniel, jal mane ogolo Daniel e bur sibuoche, jal mane oreso od mama nyar gi nera, jal momiyo kawuono wan ji, jal mawuoyo kuome, mawacho ni niya, bed ni tuo osemaki, ma ji osewuoyo kuomi, mondike muma mar Saburi ni joma biro nena wacho weche maricho kuoma, giwacho ni abiro tho nyaka karang'o mondo wich owil koda. Ibende nitiere joma osewuoyo kuomi, to wan gi Nyasaye manyalo tieko wuoyo mag ji. Mago ji ema owuoyo, Nyasaye pok owuoyo. Be idwaro mondo Nyasachwa owuo kuom chandruok machandi? Nikech wan gi Nyasaye manyalo golo chandruok kuom ng'ato. Wan gi Nyasaye manyalo elo gik manyo lor ne ng'ato. Wan gi Nyasaye manyalo duogo gik ng'ato ma jachien omaye. Wan gi Nyasaye jal maseneno kod wang'a, apako Nyasaye no. Jal manyaneno kotieko korona kuom ng'ama ne nie ICU, apako duong' mar misinga. Jal ma ndalo moko alame piny moro, kasika dhi od dhako gi chwore ma joma nyiri, joma pod tindo. Ka nyathi onge, nyathi onge. Oseyang' mosetero osiptende, onge dwoko. Chunya kod Nyasaye man kuoma nochuna mondo arit kech e od dhako ni gi chwore gito gichiemo kuom ndalo adek, kuom ndalo adek. Bang' wik ka wik adhi ndalo adek, bang' dwe adhi ndalo adek. Nalamo Nyasaye ma ruoth okona nawe weche modong' e lwete mondo oti. E sama nawuok e odo mogik nakoni koro ruoth owacho ni koro wawene Nyasaye tich mondo oti. Nyaneno Nyasaye gi wang'a komiyogi nyathi ma ginyuolo nyathi ma nyako kama ne geno onge, kama ne osewuoye bang' higni mang'eny. Nitiere Nyasaye ma ka ng'ato olamo to nyalo kelo gimoro. Kata sani awinjo Nyasaye no, kata obed kuong' mosikore monyono modhi iye, kuong' ma kata item to ok iting' wiyi, kuong' machalo kod Goliath mane ne nie i bugo ma koting'o wiye to jo-Israel ringo nyaka ruoth Saulo. Kawuono wan gi Nyasaye mabiro tamo kuong' madalau, ura madalau, anjawo madalau, kong'o madalau, neko madalau, chode madalau. Nitiere Nyasaye moro mabiro golo nyaka lor madalau sani, nikech en Nyasaye manogolo Daniel e bur sibuoche. En gi teko mar goli e bur sibuoche sani. Ji mang'eny ok ong'eyo ni nitiere teko kuom Nyasaye mondo Nyasaye otim ono ne ng'at moro ma piny oseweyo, ma piny ojwang'o, ma piny ochayo, ma piny ok ogeno, jal ma geno ne norumo, jal ma wacho ni an kata kuma dachom onge, yorena odinore, kuma chakaga akia, kadona go dala ok gore, kachoko pesa ok yudre, kamako pesa ok atigo, bende ok okonya yo makare. Kawuono nitiere Nyasaye manyalo migo dala. Nitiere Nyasaye manyalo mi ger ot. Nitiere Nyasaye manyalo mi nyuol nyithindo. Nitiere Nyasaye manyalo mi nyuom dhako, nitiere Nyasaye manyalo teri ka dichuo, nitiere Nyasaye manyalo yawo yo, nitiere Nyasaye manyalo beto bungu miyud kama inyalo nyono, nikech en Nyasaye man gi teko. Adwaro mondo walem kodi. Walami Wuoro Maler. Haleluya. E nying man kod teko, nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. In Nyasaye ma jaadiera. In Nyasaye ma kowacho to ok bar. Aketo dichuogni e lweti sani. Nyathi ma nyako gi ma wuoyi ne aketo e lweti. Rangano ni e lweti Ruoth. Dhako ma yanyo oromo ni ni e lweti. Yiena mondo itimie ono Nyasacha. A Wuoro maler kendo mang'won. Ane malo komanda. Irie badi dadi. In in jaadiera. Itim maber nikech in pok ilokori. Alami ka yie osiepna e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo Kauma, skul Kandiege. Iluongo ni Karachuonyo West kata Rachuonyo North. An jal ma Yesu Kristo nowaro. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. Anya jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Nyasaye otimona ng'wono makende. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan gi kanisa Nairobi ka, Njogo Road. Wan gi kanisa Mtongwe St. Patrick kind NYS gi Kayuth. Wan gi kanisa Mamboleo Kisumu. Wan gi kanisa Rakwaro kind Kindu gi Nyakwere wanie gi kanisa. Wan gi kanisa Kindu kamoro ni Simbi Nyaima. Wantie gi kanisa Kandiege. Arwaki e wechego te. Nyasacha mondo ogwedhi. Kibiro mondo warad gi Nyasaye mondo wane honni madongo ma Ruodhwa timo. Nyasaye mondo ogwedh osiepna manyong'iewo kombe 20. Nyasaye mondo ogwedhe kabisa. Nyasaye mondo ogwedhi kendo ogwedhi. Arwaki e kanisa mar Hope for Good in Christ. Nyasacha mondo ogwedhi. Namba na 0720 40 39 13. Nyasach honni gi ranyisi mondo ogwedhi. 0 7 2 0 3 0 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3. Nyasaye ogwedhi kigo simeno e remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth.